Mangi mokalo kendo itemo yaronwa nikech wach mar kurso indam ne en gima osego mbaka mara ni contract mano mikambi moro ji ochako yware do kaluwore kod weche mag procurement mara ni delayed payment to contractors mago osebedo ka nitiere en wach malit mokalo kendo gima lit ahinya ni ji osebedo ka tiyo gi gini e yor siasa. Nitie jarieko moro nye wacho ni sirikal otim gima iluongo ni mapping out kuonde ma oula ja yore ji kuma ji odake. Koro ginyalo dikant jomoko ni wagolru kama oula jang'enye ni watero lowo moro ma sirikal onyiewo kama ok ginya yudo midhiero to lowo kuma oula jaywero ni wanyalo timo chenro mar pur ne un uwuon. Roslyn, gini ok en midhiero momako Kenya kende kata mana pinje molonyo Russia ka nyoro ka gimbe oula mapek nyo daro ji mier. Ng'eni VOJ nitie gima pile wacho ga ni sirikande ma wantiere goda reactive. Moko ntiire minyalo wacho ni opore. But ntiere moko mwang'ega pile ni saa ma koth ochwe to nyando ntiere kuonde ma flooding bro bete. King'iyo kaka Homa Bay gini River Kuja gini ng'e mabe ni ntiere kama flooding bro bete. Ndalo moko pile ka pile kane koth ochwe ne wawuoye wach Budalangi. Budalangi kane gidhi loso dikes Rwambua. Sani tinde ukiwinji ni ntiere flooding kuro. Sani gitimo farming Bunyala. Koro mano nyisi ni kata sani sirikal onego wuoge reactive mondo wane preventive mondo wang'e ni to jolony to ntiere mang'eny manyalo map out nikech gima wacho ka en compensation mar ji ni kidwa golo ng'ato kama ne lobgi ntiere itere kama chielo kirilokete ang'o gini pesa mane muketa yanga minyalo konygi godo mondo gimove nikech pile pile sama koth chako chwe ni tiwacho niya ni no nyisgi ni mondo gidhi higher grounds. Ka koth orumo ni kendo ji ochako timo ang'o ochako mana duoge delnigi. Ka ung'e mabe ni ka en kama koth chwe ga pile. Dong do wache ni koro waket pesa tinge mondo wariloket godo jogi nikech ng'ama nigi mwandu negi jamni negi gimoro amora mokinya nyise ni kawuono chiew te ka en kama kata jogi oike gini go. Koro nyaka sirikal ng'i kaka nyalo wuoyo gi jogi manyisgi niya oyo ok ni wagolo wedelni to nyaka umbe ung'e ni ngima umbele kae important mok nyal bet ni saa ma koth ochwe to watimo ang'o walo gineji. Mar ariyo kanineno kata audit mane audit ogolo higa mokadho aparo ni ne en gima ne wawuoye kabisa kendo kanyo be ni winjo kani wacho ni ne onge kata coordination mar pesa mane biro onge ng'ama ne document manyiso ni saa ma masira makama owuok nitiere ng'at moro mantie kamoro mabomor ahinya nikech ka en be nitie kako dhi lose pesa. Koro masira mar ng'ato en furaha mar ng'ama chielo. Koro iyudo ka koro mibadhi kosedonje to onge ratiro malong'o mawuok minyalo tim gang'o minyalo kony go jogi nikech ka budget nitie pile mwaketo mar mitigation mar disaster dang bede ni higa ka higa sama koth ochako biro nitie joma wito ngimagi nitiere joma wito mwandugi nitie kaka sirikal sechego koka negi plan paper gimiwacho mar mapping ni dong jolony gi koro sani nitie kata jo university mosiko ko wacho ni research dong kanye makori kete mwandu marito wacho ni we gitim research mondo watim mapping as a country mondo wane ni wanyalo timo ang'o wanya konyo nani kata pinje molony nitiere ma masira gi oseyudo tineno ga kata ka masira ni obiro iyudo ka nitie mopoyogi to nitiere moko miyudo ka gipango miyudo ka sama koth biro no tiyudo ka ne gisegolo ji maonge ng'ama timo ang'o mainyre kanyo to kata miyudo ka masiro yudogi iyudo ka bang' mano aftermath mar gimotimre no iyudo ka nitiere lony moro ma gintiere godo makanyo kendo kata ka de bed mana ni koth ochwe to onge ng'at ma kendo timre nade mahinyore lakini marwa ni tenga conversation sani kod ibro neno kantie cabinet meeting modhi bet mawuoye wach flooding county governments bibro yudo ka koro council of governors bobet piny ibro winjo ka giwacho ni koro nitie omenda marom kama ma wadwaro mondo watim gang'o wa mitigate godo flooding ni neno last year ka be ne wawuoye wach flooding kama ne wacho no omenda be nok ginyala account for ni neno kata Tana River ka wacho ni wanwayudo milion 500 to milion 500 ni okokonyo wasetiyo kode oserumo
Koro yudo kan gigi iwacho mana ni en mpango nikech met wantiere godo kapa ni met chiewoga gokinyi to wacho ni koro sani wang'e ni koth biro chwe matek kata koth bibedo maonge. Pile gigolo reports gigi mondo mi gikony ji pango, especially sani ma kata ji puro ni. Mondo ine ni to ka en long rains, fertilizer machal nade midhi tiyogo. Ka en short rains idhi timo nang'o. Koro miyo gini pod dok mana lwet sirikal gi jolony. Ni to pango monego beni gi pengo chon. Ang'o momiyo gi peng chon. Ang'o momiyo wan warito ga to react sama koro weche te. Achiel kuom kuonde ma wantiere nyocha kanche wandala ne wawuoyo wach mar achara. Aparo na achar ni use kata wuoyi. Yes. Pile kata sani ma koth chwe no. En ga koth ma ji nitiere ma wito ngimagi. Nitiere sama koth chwe ma kanyo kadre ma koro en aora. Dhi ma muom nyaka bridge molos kanyo no. Koro ka en gima rikaga pile. Ma kidhi kanyo to in gi story minyanyisi ni ji ma kama mowito ngimagi. Ang'o momiyo pod warito mondo jotim ang'o owit ngimagi kendo eka wawache ni wabro loso ka. Dak wang'iye mondo wache ni koro gini pigni kar mondo bed kokelo masira. Wanyalo loke nade, wanyalo harvest nade mondo wakonygo jowa. Fred, wach mangima